machielo kendo nyakwara Ramogi marwaki ni machiegni mar yudo weche manyien mag ratilo odhiambo ma kawuono Jumapil dwe ndalo 13 dwe mar 11 2022. Wan gi mathoth moiku ni odhiambo ma kawuono nyakwara Ramogi kuting'o limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e gwenge mag Baringo ma e limbe mare mokwongo motime gwenge makono kama bende weche mag arita kwe osebedo ka ok ni kare ahinya ka ywak ne jokuo jamni ni osebedo ka rocho weche mag arita kwe. Wan gi mathoth motende kod lokruok chal kor lwasi romo madhi nyime piny mar Misri kocha miluongo ni COP27. Tielo mokwongo mar ratil chakore sani nyakwara Ramogi. Bed kodwa chakruok nyaka giko mokwongo thund weche. As we proceed, hata sisi tutataka kuomba tuweke kwa mpango of receiving relief food on a regular time basis. Kwa sababu ya ile mimea iko, tunaona we may lose close to 50% of our crop. Counties mag Luo Nyanza bende koro sani odonjo e listi mag counties ma kech odonje kai county ma Siaya yangore ni familia mathoth ywago chiemb kony. Kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi muende mtoe hiyo makesi. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua koro dwaro ni buche duto mawegi nyocha ohangne gi obila owit oko mana kaka nyocha owit mare. En litne familia moro ma Kisii manyocha oyudo report mar tho mar nyargi e piny Lebanon bang' nyakono lal kuom dweche buora. Tielo mokwongo mar ratil chakore sani nyakwara Ramogi. Parni tielo mar ariyo jafwambo wadwa Victor Otieno Makajuma biro gi twak. Odhiambo ma kawuono twak mar ratil nyakwara Ramogi limo weche motende kod pogruok e paro kuom jogo manie duond bura kata riwruoge mag siasa. Mane wach modhi wuoye kawuono kaluwore kod weche manchano wachore kind moko kuom duond buche manitiere riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya. To kopogore gi mago wan gi mathoth. Jaloko marwa iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Ratil chakora yanga. Jatend piny Kenya William Ruto ogolo chik ne ji mani kod bunde tok chik mondo mi oduok gine piny owacho mapiyo kaka nyalore kapok sirikal ochako apedha mar manyo bundego. Ruto siemo kweth njore mag jokuo jamni ka osingo ni bad piny owacho biro rakore kodgi adwa tenga. Ruto wacho magi e nyasi mar alam manobagi e kaunti ma Baringo kaka miwaler kod Walter Nyambaga. E kinda lama duoko erokamano mane okelo kanyakla dinde kaunti ma Baringo, jatend piny William Ruto kod jodito mag tend Kenya Kwanza ochopo bede kanyakla no. E kama Ruto ogolo siem ne jonjore mag dhok ma jodito go wacho ni time yor wang' teko kendo weyo ka nyithindo dong kiem mide bende yogo chuogi ma inego e yuoro. Anapoenda kuelekea nyumbani anakutana na ng'ombe yake iliibiwa wakati alikuwa anafukuzwa. Huyo ni mtu, hiyo ng'ombe sio yake tena. Bali hiyo ng'ombe inafanyishwa malisho ni kwake, lakini hawezi enda nyumbani. We have faith and we trust the living God, Your Excellency, that you have been sent to lead this country so that you become the permanent solution ya shida yetu ya usalama. Kweth njore mag kudhok wachore ni otimonewa ka jodak wacho ni gendonyo ng'wech kendo gedarie mieren kalore kod monj makinde ka kinde. Mimi nataka niwaambie watu wa Baringo vile ninawaambia watu wa Samburu, Turkana, West Pokot, Elgeyo Marakwet, tutahakikisha ya kwamba sehemu hii tunakuwa na amani. Ruto koro koni sirikal ochako rakruok kod kweth mag njore ma wachore ni othire duoko bunde magin godo tok chik. Ruto omedo ni apedha chakore machiegni. Mimi ni Mkristo na sema ukweli ni kuambia mchana rais wangu akiwa hapa kabla buduki hasijarudi hakuna askari tutaondoa. Haiwezekani. Naomba tu kwa heshima na unyenyekevu waondolee kwa barabara, waingie huko ndani, watusaidiane kwa disarmament. Mimi nataka niwahakikishie whatever it takes, we must make sure that we bring peace in the North Rift. Jatend piny okoni monjo mag dhok en rocho kwe mar thiro dongruok minyal chwal ne alwora mar hoho mar okak manyandwat. Watu wa jeuri, watu ambaye ni wako na kiburi mingi, watu ambao ni wakora, mimi nataka niwahakikishie hawa watu wachache hatuwezi kuwakubalia
waharibu amani ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Ruto ogolo chik mondo skunde duto mayandi olor mondo yaw kaw singarita kendo jiwo jodak mondo kik bed kod kibaji kata luoro mora mora. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi pod wan mana kuom Walter Nyambaga kao kamano to kwa dhi kuom jatend piny wadugo kende bomani ma Nairobi wang'io weche manowachi gavana mar kaunti ma Nairobi. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja okoni tend kaunti ma Nairobi ochako tiyo machiegni kod bad migawo mar obila e koloko kweth mag jomaundu ma osekelo rochruok mag arita kwe boma ma Nairobi kod alwora mare. Sakaja bende okwayo rowere kod jodak mamoko ma Nairobi mondo mi othegre gi timbe mag njore kod kuo machwe kelo koda kalal mar ngima. Walter Nyambaga miyo waler kaka gavana ma Nairobi oloso. Kinde lamba ni okelo kanyakla jokanyo mag African Independent Pentecostal Churches of Africa bade manandora Nairobi. Governor Johnson Sakaja kod jodito tend county ma Nairobi ochope alam mar Jumapil makenden kendo kinde no Sakaja otiyo kod thuolono mar chiwo siem mager ne rowere ma maling'ling yango ni rocho kwe boma Nairobi kagi mayo ji yor agoko ng'ado ne ng'ato muya kamoko to chwe weyo nyaka ji kod adhonde mag pala. Namwambia vijana wangu, tafadhali wachaneni na hiyo mambo yao, kupiga watu ngeta, kudunga watu visu, wachaneni na hiyo, mtaumia. We are very serious. There must be order in Nairobi. Ile pande ya county government tutafanya yetu, kuweka mataa, kuhakikisha tumemulika kila mahali, polisi tumekubaliana nao vile watachunga raia. Ukipatikana usikuje kutumilia. Esama kwan mag kuo kod nek medore boma Nairobi kod alwora mage. Sakaja koni piny owacho mar county kod obilos chako timo nonro mar dhi kolo oko kweth mag njore. Watu wanapigwa ngeta mtaani, akina mama hawezi tembea kutoka kwa soko. We cannot have a situation where mtu ametoka nyumbani kwa sababu ya shilingi 200 ama 500 anauliwa, anapoteza maisha yake. Ukienda kwa hospitali watu wamejaa huko kwa sababu ya kudungwa visu. Is it right? Vijana wangu Nairobi mnaniangusha. Olero ni tend county osechako cheno chiro kunde mag tuke kaka paw tuke madandora kunde mag choko taka chuogo kunde mag tije ne rowere kaka yor tieko bedo kod paro maricho kendo weyo njore. Instead of what we had as kazi mtaani, we are soon launching a program of tree planting that our young people will be engaged in. Dandora Stadium, I had committed to it as a senator, but I didn't have the capacity to implement. Now I'm the governor. I've spoken to the contractor. They're coming back on site. My engineers were here last week. And Dandora Stadium will be finished. Not just Dandora Stadium, Woodley Stadium, Kimbwini grounds, and Umeme grounds. Those ones are going to be done. And then we're going to, of course, improve and redo City Stadium, which is now being renamed Joka Dengue Stadium, as well as Calvary in Kayole. Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja osundoro were mondo were kod timbe mag njore kinde ma Sakaja lowo ni timbe mag njore oserocho kwe alwora mag Nairobi kod kuonde mag dak mage kinde mobilo osechako timo nonro mar kolo oko timbe mag njore kendo neno ni kiodoge boma. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Dandora, Nairobi. Ekinono jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua koro dwaro mondo wit oko buche ma omaki ne ji ma ohangne gi wach obila. Gachagua wacho ni en owuon nyocha owito oko bura mane luwe mar mibadhi kendo mano bang' ka oyangore ni ne ohangne wach. Gachagua wacho ni obila mag okwachich ne itiyo godo e yo marach iluoyo ketho ne moko kuom oganda jo Kenya ma ok owinjore we buchego omed hinyo jopiny. Ne oloso Baringo e lamo mar duoko erokamano. Juzi, Your Excellency, maaskari wameanza kujitokeza. Wanaenda wanaandika affidavit. Wanasema walilazimishwa kutuwekea makesi ya uongo. Simulisikia? Alifika pale kotini, akasema mimi niliagizwa na DCI, nisukume huyu Rigathi Gachagua, hana makosa, lakini lazima nihakikishe ameshikwa Friday, alale siku 3 mpaka wachana na William Ruto. Akaambia huyu mtu tuliambiwa tumwekelee makesi karibu 10,
tukatafuta tukamwekelea makesi 6 tumeondoa, na hiyo ni mzuri na tunatoa shukurani, lakini kuondolea Rigathi Gachagua kesi haijatosha. Wale watu yote mliwekelea makesi, muende mtoe hiyo makesi, kwa sababu ni makosa kubwa sana kutafutia watu makosa kwa sababu ya msimamo wao wa kisiasa. Wawere kod mago maga od yalo bura kata doho kendo koro wadonje weche maga omenda mimiyo jogo ma iluongo ni Hustler Fund. Oganda madwaro yudo omenda ma piny owacho chano golo kaka hola koro nyaka bede riwruok kendo ginyis nyalo mar duoko hola kendo giikre mar chulo fai kagi rem ma ok gichudo. Hustlers Fund ma piny owacho chano chuogo ne agulu mar siling bilion 50 bende ibiro mana chiw kokalo kuom bengi kod riwruoge saga ma pacho ka kaluwore kod chenro ma osegol. Magi kaluwore kod weche mogol kod migawo mar omenda. Irino Koth kolonwa kuku mar holano kendo miyo mathoth. Kakoro dong chiegni jumbe 2 kende to jatend piny Kenya William Ruto biro yanga gulu mar hola mar siling bilion 50 ma ong'ere kaka Hustlers Fund. Migawo mar omenda koro segolo oko moko kuom chike mabiro tayo holano. Hustlers Fund bende koro yangore ni ok en omenda ma ibiro chiwo achiwa ne jogo madwaro. Nyaka gibed kod riwruok ma ondikore yo makare. Gibed ni gin kod ohala kata chenro mar chako ohala, kendo gibed kod nonro maler mar chulo gope. Chenro mar choko pach oganda ewi chikego mabiro tayo holano osegolo oko ndalo 17 motelo ne chakruok mar holano tarik 1 dwe mar 12 higani. Ei chikego, piny owacho chano tiyo kod riwruoge saga kod bengi ma pachoka e chiwo hola ne girube, ka bende nyinyo ma ibiro juoge wi holano to pok oyangore. Bengi go biro tiyo kod yore ma gin go e bandho jogo ma ok bichulo hola e seche mawinjore, ka fwai mar siling milion 10 kata twech mar higni 5 bende rito jok ma biro tiyo marach kod omenda mag Hustlers Fund, ka opogore kod paro ni omenda no en mar jok ma yutogi ni piny kende. Ohelni maloso omenda ma ok tin e siling milion 100 higa ka higa bende pod oyienegi kawo Hustlers Fund. Ranyisi ma kamano nochako neno e ndalo mogik mag kampen mar Ruto. Sio lazima ukue maskini ndio ukue hustler. Hustler is a different thing. Na hustler haitakuwa vita kati ya watu maskini na tajiri. So wametusaidia katika hiyo kufafanua ya kwamba huyu William Ruto sio mtu maskini, ako na mali na yeye ni hustler. Kumaanisha sio lazima uwe maskini ndio ukue hustler. Migawo mar omenda koro segolo kwayo ne county commissioners duto mondo yier jogo ma ibiro chok pachgi ewi chike mag Hustlers Fund, kama gwenge ma Kisumo kod Siaya biro golo pachgi chieng' tich 2 tarik 15, ka Homa Bay gi Migori to biro twak ewi holano tarik 22 dweni. Ramogi TV ne owuoyo kod moko kuom jodak ma Kisumo ewi ikruok margi, geno kod paro ma gin go ewi Hustlers Fund. Kaka ker no singo ne jo youth ni pesa ni ekibi kony godo jo youth, to kokony kode jo youth ne giwacho ni ok wabeduoke. Koro kaka wajomo handgi ni piny, ng'ama ja youth pod en ng'ama manyo ngima. To ko promise wanotimonwa gimoro to kotimnwa, mano miyo chunywa ng'adore gi gimo wachonwa. Nya winjo ka jo Kenya Kwanza go ochako tielonwa ni gini idhi miwa to wachulo gimo matin. An kaka dhano matiyo kaka timo farming, akwayo joma nitie ni kata gikele yo moro ni nyaka wachul gimo matin, to giyie mondo gimiwa pesa ne yo maler. Watimo VSL to kwanyalo yude to nyalo boostwa nikech koro wadhi holo pesa moro maber wanyalo timo go ohala. Koro an bende akwaya ni kapo nono ginyalo kelonwa pesa ne grubwa to wanyalo bedo maber kwa loko ohelni mag Swekra gin ohelni matindo tindo ma ji loko, ene mong'eny karwa ka nikech ohelni madongo dongo to kwanyal. To dagomb kwayo ni Hustler Fund ni ko bedo launched mo chiwe to bed mar jite obed accessible, kigiket gik ma stringent ma ok bi konyo kendo ja hustler. Loan no wagombo mondo mi wayude kaka wanachiel kuom jo Kenya mancho tero rais marwa. Koro gisani waseikore moromo, nitie gigo mo wan godo mwatimo kala matindo tindo ma mine timo. Koro wagombo ni mondo mi wayude gima nyalo golo wa piny katero wa malo, nikech
okwan gi pesa moromowa mwanyalo loko go ohala. Okang' mar tiyo kod bengi kaachiel kod riwruoge saga keto kum mager ne jogo mabiro tiyo marach kod Hustlers Fund kod temo kawo pach jopiny en yo mar geng'o lal ma oseneno e omenda mamoko ma piny owacho osebet ka chiwo kaka Uwezo Fund masani ni kod lal moingo siling bilion 4 ma jopiny odagi chulo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Kowuok e mago hola mar Hustler Fund nyakwa Ramogi, koro wadonji e weche motenore kod ngima mar oganda. Luoro nitie ni kido mar 7 mar coronavirus nyalo donjo kata nyalo bedo ni osemolo e pacho ka, ma kaluwore gi kwan mar ji mayudo midhusi mar COVID-19 ma osebedo kamedore kuom maromo dwe achiel sani. Judith Omondi ne otwak kod jolony kendo miyowa mathoth. Dhi higni 3 nyaka ne midhusi mar coronavirus molie pacho kae. Lipot masani wuok e migawo mar thieth nyiso ni kwan mar ji miyudo kod midhusi mar coronavirus medore piny maru. E kor dwe mar 10, kwan mar ji mane yudo kod corona nyocha thoro bedo e kind ji 30 nyaka 40. Kwan ni osemedore nyaka 100 gi wiye chakre jumbe 3 mokalo. Odiochieng' ma kawuono, ji 60 oyud kod midhusi mar coronavirus e kwan mar ji 397 mane opim e seche 24 mokalo. Jolony e weche mag thieth kod midhusi koni nyalo bedo ni ma en kido mar 7 mar midhusi mar coronavirus e pacho ka. We are experiencing the 7th wave of COVID-19 in Kenya. You'll observe that there's a lot going on in terms of people having infections, flu-like infections. We are at the alert threshold of wave resurgence. Bende gikoni kido ni mane ochako golo ranyisi ne chakruok mar dweni nyalo medore ahinya to e kinde ma oganda jo Kenya dhi e nyasi mar Christmas. We are going to witness more infections as we go into the festive season when there's a lot of movement and celebrations in the country. Because we are aware that the infection rate is going to increase for the next 2 or so months. If you're going to a place where you think that you're likely to be exposed, then wear your mask. Make a personal decision. So wash your hands all the time because it's not about COVID. Avoid shaking hands all the time because it's not about COVID, it's about general hygiene. If it's a mask, decide when to wear it. If you're going to a crowded place, you're going to a place, a wedding, a burial, a social place where there are many people you're going to interact with, especially indoors, and you're going to be there for a long time, then wear your mask. Bende gikoni kidoni ok nyal bedo makech kaka mago mane osekalo, makmana ni ji man kod tuoche moko e dendgi nyalo bedo matek poni giyudo tuoni. Ji mapok oyudo chanjo bende nyalo bedo piny poni midhusi ne oyudogi. We have large proportions of people who have underlying conditions and comorbidities. Such people, when they get infected, whether they're vaccinated, when they're not vaccinated, the outcomes are severe. If you're not vaccinated and you're at risk, especially those people above 50 years and people with what we call comorbid diseases, other diseases like hypertension, diabetes, then you are the one actually we should worry about. Chanjo duto ma osechiwe pacho kae hao milion 22.8 kama romo milion 18.3 osemi joma dongo. Rowere manie kind higni 12 nyaka 18 osemi dos maromo milion 2.7 ka chanjo mag booster maromo milion 1.6 bende osechiw. Piny owacho pod medo jiwo oganda jo Kenya mondo jiwre mar kawo chanjo ahinya to kaluwore gi luoro ewi medruok mar ji mayude sani. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakwa Ramogi, erokamano kuom kete Ramogi TV gi sani odane wayudi yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag ratil Jumapil ma kawuono. Kata kamano nitiere moko kuom ote mag momedo oronwa odhiambo ni kotende gi weche wa manyien ma wakelo ni e ratil. Samuel Oyugi wacho ni aluwo weche manyien kaka pile kantire Kisumu kendo weche manyien moroyo makare. Evans Oyuga Basonga wuod konge amake mos Nakuru kod jaber makamari lungo ni Rosemary Oyuga erokamano ahinya. Alois Mogoya kawuok e Mlunda Deep wan kod Nyakwenda Florence ayie kaka Ramogi ber kendo kelno weche manyien mong'ith iluongo ni Ramogi nyalo biro erokamano ahinya. Kasto ratil an Polo Nyango antiere Ralingo Asembo apuo Ramogi kuom weche manyien mong'ith. Antiere Mapera ka wacho ni Ramogi TV aneno ka antiere Mapera ka konyiso wa gik matimore e kor gwenge ka kor gwenge. Okenge iluongo ni Okengo Jamapera erokamano nyo Okengo Jamapera. Joseph Aboge kawuok Oyoma Naya
Ramogi ler kendo chenro bende ler. Wanene mos erokamano ahinya. Med mana orona ote. Gachagua we baro wiwa gi campaign gi tinwa gik mane gisingonwa sa campaign noserumo mabiro ka ji ngima no goe campaign. Mano paro ma ogol ka koda achiel kuom joneno mag Ramogi TV nyakwa Ramogi. Omiyo gie sani adwaro ni mondo mi wakaw yweyo to ka waduogo pod wan gi mathoth e ratil. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Qatar, Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombe no kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup, wuok tich nyaka tich abich. Saa 7:30 odiechieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital, to kod View Sasa. Jamni kata chiaye mosebedo maduong' nyalo bedo motegno makata ka njofni gi omake tok time gimoro. Kata kamano, moko kuom kit njofni gi nyalo duoko piny yuto mabiro kata ma ikelo kuom chiaye ahinya ka chiaye ochako bedo kod paro mar achiedh nade. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Olive Limited, yango nuna Serian Ridge Phase 3, egwenge makimuka, Ngong, apaya mar Ngong Suswa. One code title deeds moikre, beacons mosegur, yorba pa mabere kindigi, chiel moluoro gite, pi, stima, kendo en but skul masirikal, kodalore mokwe. Magi duto de nengo masiling 650 kende. Lo madirom 50 by 100 kata an 1/8 of acre. Tudri kodwa e namba mar 0704-300-300 modi makom kata kar bit e nyasi mar yawo gi ayanga mano timre ka 19 dwe mar 11 higani kata kidwaro timo limbe e puodho. Olive, securing tomorrow. Imbalas, imekuwa ikiniambalas. Na unasendaje na niko kwa hii network ingine? Natumana Airtel Money. What is money? Make payments to any buy goods and pay bill. Deal ni deal. Dial *334# to activate Airtel Money. Airtel, the most affordable network. 10 bob. Ashu, kinde. Ekomi. Apar. Ikomi. Mahumi. Kwa shilingi 10 tu, Shabiki.com inakuletea nafasi ya kushinda $300,000 kwa jackpot mpya ya Major Leagues. Hii ni jackpot iliyo na mechi 9 kutoka ligi kubwa duniani.
EPL, La Liga, Serie A, Bundesliga, French League 1 na ligi zingine kubwa kubwa tunazozijua. Play with 10 bob for a chance to win 300,000 shillings daily. Shabiki Major Leagues Jackpot. Cheza na 10 bob. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mag ratil odhiambo ma kawuono. Wadonjo weche mag somo. Jokanyo mag somo mopogore opogore biro chwalo paro magi e nyim aput manoyier gi jatend piny Kenya William Ruto chakre wuok tich mar juma makiny. Apudno manomi dweche 6 mondo mi ochok pach oganda kendo gol duoko osetiyo kuom ndalo ma ok tin ne 60. Judith Omondi ni kod ler mathoth. Jokanyo mag sekta mar somo gikone to koro dhi chiwo paro magin go ewi weche mag somo ma pacho kae nyima put mane oyier chakre wuok tich mar juma ni. Wuok tich seche mag okinyi, apudno biro choko paro kuom riwruok mag jotend jopuonj primar Kepsha, riwruok mar jotich mag mbalariany mag ji giwegi, kod riwruok mar mbalariany mag ji giwegi. Wuok tich e seche mag odiechieng', apudno biro bedo kod twak gi riwruok mar jopuonj madongo mag skunde sekondar Kesha, riwruok mar jopuonje marango jopuonjre man kod ng'ol Kusnet, kaachiel kod riwruok mar jopuonje mag sekondar Kupet. This presidential working party, the task force, really is timely, appropriate and fitting. Chieng' tich ariyo okinyi, gibiro twak kod duol mochung' ne rango weche mag somo e mbalariany, kaachiel kod jokanyo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo TVETs. Jokanyo mag kuonde tiegruok mag tije lwedo ne oseketo e andika lokruoge mag dwaro kotudore gi somo. Moko kuom lokruoge mag gombo en ni mondo duol machiwo thuolo ne jopuonjre e mbalariany oranga kaka jopuonjre ma osetieko tiegruok e TVETs nyalo riwore kod mbalariany ma pacho kae. Bende gidwaro mondo piny owacho ober somo mag tudruok e yor lony manyasani ICT e TVETs duto ma pacho kae, kaachiel kod keto lokruok e chike mitiyogo e yiero jokanyo mag board mar TVETs e kind mamoko. Riwruoge mag mbalariany mag piny owacho kod mag ji giwegi kaachiel kod riwruok mar skunde ji giwegi bende biro chiwo pachgi chieng' tich ariyo odiechieng'. Tich adek, riwruok mar jopuonj mar NAT, duol machiwo thuolo ne jopuonjre e mbalariany, duol mandiko jopuonj TSC, duol mochung' ne chiwo hola ne jopuonjre mag mbalariany, duto biro romo kod apudno mondo gichiw pachgi e wi weche mag somo ma pacho ka. Dweche ariyo mokalo, gisebedo ka gikawo paro kuom jopiny mane ogolo paro mopogore opogore e wi weche somo. It's expensive. Due to the practicals that we are carrying out, our parents are somehow not able to manage the expenses for the practicals. Please, I ask the government to please improve on those internet so that they can help some places to have internet so that the CBC can go on. CBC is good. Giwacho no gidwa lalo ndalo magisebet ka gisomo e skunde kaka jok mosechopo e class 6 monego tim exams, wacho ni ok idwa lalo kinde magisebet ka gisomo CBC ni. Nyithindo wuoyo, jonyuol wuoyo, everybody nyanga mano kodhi sikulu yien mondo bi wuoka. Sirikal mondo tim tije. Apudno ne ochako tich dweche ariyo mokalo, kendo gin kod dweche 4 kende mondo migigol duoko kotenore kod somo ma pacho ka, ahinya to wilai manyien mar somo CBC. Judith Omondi, Ramogi TV. Jamin wach maduong' Nurudin Haji ojiwo jopuonjre mosetieko klas 12 mondo mi ondikre mar yudo tiegruok mar bedo jopuonj kaka yo mar tieko nok mar jopuonj e pacho ka. Haji ochiwo ranyisi gi gwenge mag Garissa kod Wajir manitie kod nok maduong' mar jopuonj. Kaunti ma Wajir ni kod nok mar jopuonj 1414 mag primar kod 51 mag sekondar, ka kaunti ma Garissa ni kod nok mar jopuonj 913 mag primar kod 651 mag sekondar. Na mimi ningependa kuhimiza, tafadhalini wazazi, mjaribu kuwahimiza watoto wetu wakuwe walimu. Tuna shida sana Northeastern yote kwa mambo ya walimu. Kila mtu anataka kuwa nurse, kila mtu anataka kwenda procurement. Procurement unajua wanataka kwenda kuiba. Wanaona hii walimu hakuna faida, lakini walimu iko na faida kuliko mambo ya procurement
kuliko mambo mengine ambayo watu wanakimbilia huko mbele. Kama sisi tunaweza kushikana kuhakikisha watoto wetu wanaona faida ya kuwa mwalimu, basi tunaweza kuwa mbali. Juzi tulikuwa na watu ya TSC wanasema hakuna walimu ya kutosha, hata kama tumepewa as Northeastern na North special allowances, hakuna watu wanataka kusoma wala kuwa walimu, na hiyo itaturudisha nyuma sana. Ramogi koro wang'e mago motenore kod weche mag oro gi nok mar chiemo ma okwako gwenge mopogore opogore. Kwan ji mani kod midhiero mar kech e pacho ka koro medo idho ka sani ochopo ji maromo 5.1 million. Ma en kaluwore gi ripot ma ogol kod riwruok mar Kenya Red Cross. Ripot bende yango ni counties ma Kaluo koro donje listi mag counties ma kech omuomo. Homa Bay County ni kod wards 5 ma oro gi kech okwako, kendo ji ma kwan gi ohewo 90,000 ni kod midhiero no. County ma Migori ni kod wards 4 ma oro gi kech nitie, ka county ma Siaya ni kod wards 5 gi ji ma ok tin 77,000 ma ni kod midhiero no. Counties mamoko ma bende donje listi no ting'o koda ka county ma Kiambu, Kirinyaga, Murang'a e kind mamoko. Kwan familia ma ok tin 28,000 dwaro kony mapiyo mar chiemo e kaunti ma Siaya. Ma en kaluwore kod Commissioner mar kaunti ma Siaya, Jim Njoka. Njoka wacho ni dwaro nitie mar medo chiemo kata chwalo chiemo ne miere ma oro koro sani osekele kech e kaunti no. Kanyo oloso rarieda kod ugenya e chenro mar pogo chiemo. Njoka oyango ne koth machwe sani biro modeko, kendo cham osekethore e puothe. Short rains tumekuwa tukipokea, lakini inaonekana haitatosha kuhakikisha kwamba mimea yetu itakuwa sawa sawa. Kwa hivyo ikifika mwezi wa Disemba tunaona ya kwamba tutakuwa na watu 28,000 households that will require food support entire county. Kwa hivyo as we proceed, hata sisi tutataka kuomba tuwekwe kwa mpango of receiving relief food on a regular time basis. We will also work with all elected leaders and also non-elected leaders on issues of the economy so that we can help our people. In this region, Siaya, we are going to ensure that Ruto's government will facilitate a major irrigation program along the Yala Swamp. We will also facilitate optimal exploitation of our fishing industry by ensuring that we have got fish processing plants along the beaches of Usenge, Luanda Kotieno, and others, so that we don't have a situation where fish is extracted from the lake, exported with nothing going back to the local community. 3, we will ensure that there is adequate provision of water, electricity, and roads. Koro wang'e mago motene kod lokruok chal kor lwasi ma bende osekelo kech e gwenge mopogore opogore kod weche mamoko bende e piny mangima. Chenro mar kedo kod lokruok chal kor lwasi dwaro chike makare mabiro kelo yot ne piny owacho mamalo kod mag counties. Kaluwore kod gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga kod seneta mar kaunti no Moses Kajwang' ma oyuoro e romo mar COP27 madhi nyime piny Misri, jood bura mag counties owinjore onywandi e chenro mag piny mangima mar rakruok kod lokruok chal kor lwasi. Humanity has a choice: cooperate or perish. E romo mar 27 midendo ni COP27 magiyuoro e piny Misri, gavana mar kaunti ma Homa Bay Gladys Wanga oyango ni giselalore kaka duol mar governors ma pachoka, kendo giketo kenge mabiro neno ni omenda mag rakruok kod midhiero ma okel kod lokruok chal kor lwasi ochopo ne counties. Wasego mbaka kaka Council of Governors mondo wane kaka bura moriwowa kaka governors duto, mondo wane ni pesa ma igo mbaka gi kaegi nyalo yudo yo kadonje chike ma kelo omenda ne counties, mondo chike no
omed omenda mabire counties. Mano mbaka mawago ka to kendo mano mbaka mwadhi medo goyo kata kwa chopo Nairobi mondo wane ni omenda ma ikelo mondo deal gi wach mar kech, wach mar pi mayuero ji, wach mar weather molokore, weche mag kodhi gi pur, weche mag ng'iyo ni ere kaka jopur nyalo yudo wach ni mae sama koth ji chwe, mae sama chieng' rienye, mondo mi wabed gi pesa moromo kaka counties. Koro mano en mbaka mwagoyo kendo mbaka mwadhi choro mbele. Wanga wacho ni kedo kod lokruok chal kor lwasi ok owinjo bed mana mbaka, kata kamano owinjo keto kenge makare makelo ber ne jopiny. Ok onego bed abeda mbaka ma ji goyo, mbaka ma ji goyo e conference kaka magi. Mbaka gi koro lokre program manyalo japiny nyalo neno ni konye adier. Ka en wach mar pur, wang'e be wanyalo miyo jopiny kodhi manyasani magore gi wach mar climate change. Ka en wach mar flooding, be wanyalo timo dikes gi gik manyalo geng'o weche mag pi matero jigi. Koro wanyalo tiyo gi BMUs magwa mondo wakel konyruok ne jowa ma jolupo. Mondo chike mag kedo kod lokruok chal kor lwasi chop kare, Seneta mar kaunti ma Homa Bay Moses Kajwang' okoni jood bura mamalo kod mago mag counties nyaka nywandi e chenro mag piny mangima mondo gilos chike mabiro konyo piny owacho mamalo kod mago mag counties yudo omenda kopako counties makaluo kuom kalo chike mag reso oganda ewi midhiero ma okel kod lokruok chal kor lwasi. Wa mor gi atua ma Kenya osekawo e ndiko chike madwarore under the Paris Agreement. Wamor bende ni counties mang'eny, ahinya counties makaluo, for example Homa Bay, nyoro nokalo chik miluongo ni Climate Change Act. Ne wagombo ni kakoro od buche mamalo gi mapiny osekalo chikegi. Ne wagombo ni gin bende gibed involved e paro mabiro e buche madongo machalo COP27 matimore Misri sani. Kopo ni wabunge ok oket machiegni gi weche modok koka climate change, kendo kopo ni ok giket weche mag climate change kata lokruok mar lwasi e agenda margi, nitie luoro ni pesa moromo ok bidonjo mondo waked gi threat maduong' mar climate change mwaneno sani. Kajwang' osoko wang' josiasa madok ne jopiny maketho alwora kendo nyayo midhiero mag lokruok chal kor lwasi. Ka josiasa odoke siasa mar lokruok mar kor lwasi, iyudo ka kamoro giwacho ni kuch gi lal. Ahinya kidhi kata e dho nembewa, iyudo ka jok moko odak kata okawo riparian area monego bed ni iweyo mondo nam oyud kaka yweyo. To kopo ni odargi, to josiasa ema bedo jogo man mbele e kwedo kata wacho ni koro jibedo frustrated. Ne akwayo josiasa kendo jopiny ni wawinjre ni kodok koka climate change kik wakele political affiliations. Kopo ni ochuno ni nyaka wadar ji e dho nembe, ni nyaka wadar ji e dho aore, ni nyaka wadar ji e forest, wayie. E kinde maromo mar lalruok ewi kedo kod lokruok chal kor lwasi yango pinje mapod dongore kaka mago mayudo pek, jotelo mag pinje Afrika ochako goyo kwano kaka ginyalo resore giwegi ewi midhiero mag ikoni thothne okel kod pinje ma omewo. Ramogi wan gi geno ni chendo ibiro ket kare mar rakruok gi midhiero ma osekel gi lokruok chal kor lwasi ahinya to e gwengewa. Jatend migawo mar tuke kod kit oganda Babu Namwamba osingo ni migawo mare dhi keto omenda mar jiwo talanta mag jopuonjre mag mbalariany. Ababu wacho ni kochakore hig omenda manyien, omenda idhi chak keto tenge ne chenrogo. Ababu loso e mbalariany ma Ramogi Oginga Odinga manitiere kaunti ma Siaya kama noyuoro e nyasi mar loro ayanga piem mag nyiso talanta e kind jopuonjre. Bende okoni chenro mag nyiso lony kod pok mopogore opogore mag rowere idhi med rango motegno e migawo neno. We commit to work with stakeholders to provide incentives, capacity building, and other support for the creative industry. The government is aware of the financial challenges faced by the association in management of artistic activities and request by the association for budgetary support from the requisite State Department. We commit to provide financial support and incentives for artistic activities
through the State Department of University Education and Research, working together with the new Department of the Arts. Most universities are going through financial challenges, problems of capitation, yet this is a very important platform for showcasing talent. So we believe that the financing challenges will be overcome through the support of the ministry and other corporate stakeholders. Kwa hivyo tunawakaribisha wananchi wote waje wajitokeze, hasa wakati kama huu ambapo watu wako na stress nyingi, waje wajifurahike, angalau ucheke kidogo, uzidi kupata afya. Kicheko pia ni afya. Wadhiene gwenge Makisi. Kuyo kod lit okwako gweng mage susu e kaunti Makisi tok familia moro ma osebedo kamanyo nyathigi kuom dweche buora. Yudo report ni nyargi ne one piny mar Lebanon kama notiye kendo noyudo masira ma ochweyo wito ngimane. Kaka jafwambo marwa Crispin Otieno leronwa, familia no sani koro wacho ni gionge kod nyalo moro amora kaka ginyalo kelo ringre nyargi no pacho mondo mi otimne ik makare kata ik makare e kaunti Makisi. En kar sa 8 ma wachopo e gweng mage susu nyaribari masaba e kaunti Makisi. Warado kod familia mar Dominic Nyagaka kani kod kuyo gi lit e chunygi. Ma en kaluwore kod wach magiyudo ni nyargi manyinge Edna Kwamboka mane otieko somo mare e mbalariany Makisi nyocha owito ngimane e piny mar Lebanon e yo mapok oyangore negi. Edna ne otieko sombe, kata kamano koso tich nomiyo omanyo orak e boma Makisi e supermarket moro. Kata kamano familia mare pod ok ong'eyo ng'ama ne otero nyargi e piny mar Lebanon kama norado gi tho mare. Nimejaribu kumtafuta simuoni hiyo masiku yote mpaka ikafika last month, ilikuwa tarehe 25, nikapigiwa na mtu mwenye anasema ana claim kama niye mother-in-law yake kuniambia eti Edna alienda nchi za ng'ambo huko Lebanon. Nimekuja kumtext October 25. So wakati nimemtext kesho yake nikapata ripoti kutoka kwa dada yangu ambaye ni mama Edna kuwa amepigiwa simu kuelezwa kuwa Edna hayuko Kenya na mahali yako ako mgonjwa. Ni huzuni kubwa sana ya kwamba wenzetu wengi wamekuwa wakienda kujitafutia riziki kule Middle East, na badala ya kupata riziki ama ya kupata ambacho kilichowapeleka kule, wanapata kifo, wanakufa, wanaletwa kama ni maiti. Ma e kanda manyocha or negi kanyiso chal mar nyargi e hospital moro e piny mar Lebanon. E kinde mane nyargi nitie e hospital, to kane onyisgi ni nyargi ne olwar. Bang'e negi yudo simu moro mawuok Lebanon mane oyango ni Edna ma jahigni 22 nyowito ngimane kaluwore kod hinyruok mane oyudo. Consulate alipigiwa simu from Ministry of Foreign Affairs, akaambiwa Edna alikufa. So akanipigia simu akaniambia it's unfortunate your niece didn't make it from ICU. Nikamuuliza what do you mean? Akaniambia kuna namba nimepigiwa imeniambia hiyo report. Alikuwa achakaa sana, hata ni kama aligraduate mwezi wa 11, ndio sasa kufika December tukakosa kuwasiliana naye kwa mtandao kabisa. Kanyaka sani familia mare osebedo ka temo chopo e migao mar chung'ne weche maoko, kata kamano podok gi yudo resruok. Naomba usaidizi kama mnaweza kunisaidia hiyo mtoto atoke huko aingie Kenya. Gikone jotelo magweng'ni medo kwayo sirikal otim kar maginyalo mondo ringre Edna oduogi e pacho ka. Na tujapata ripoti kamili ni kwa sababu gani ama ni kipi kilisababisha kifo chake. Kata weche pod tek kamano, familia ni pod nigi geno ni gikone gibiro yudo ringre Edna magitimne nyasi mare mogik mar ik. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Jogo modak kod tuo mar ndulme e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho ober chenro mag thieth ne jogo mane kod tuono, ka bende gidwaro mondo puonj oganda ka otenre kod tuoni mondo mi akweda magiyudo orum. Jojuma leronwa sigand jogo modak kod tuo mar ndulme. Tuo mar ndulume en tuono moganda maromo milion 70 e piny mangima koro dak godo. Be caused by either genetic disorders
or it can actually be acquired in the course of someone's life if they undergo traumatic situations, for instance, an accident. Na experience gimoro ma kizungu luongo ni absence. Koro gini ne miya ng'eyo ka gini biro. Mama wan timo thieth kuonde mopogore opogore. Ajuoga to nok odhiye. Koro samoro ka wan kata waluar kata wabedo gatax, pani samoro ka gikonyowa to gimbe gidhi mako tuoni. Lipot yango ni e piny Kenya kwan ji maromo milion 2 koro dak kod tuoni. Kabede kaunti ni ma Migori kwan ji maloyo 200 bedo dak kod tuo mandulume. Across the county, we have 214 cases of epilepsy. These are patients who are actually seeking care in our various healthcare facilities. Kata bed ni tuo mandulume nyalo yudo ng'ata kata seche modongo osetude kod miriambo ma opogore ma oting'o mano ni nyalo loke ka kuom ng'ato ka itere kama chielo. It's brought about due to abnormality in transmission of signals within the brain, a medical condition, and we just want to dispel any myths that it is brought about by witchcraft. Kata na wuon no ka winj maber gimatimani no ka en gima understand maber. Valenta Dhiambo majegni 32 mawuok e gwego mag Kanga e subkondo Marongo e kaunti ni ma Migori en achiel kuom jogo eko ma odak kod tuo ni mandulume. Mar ndulume nokonyuola godo en gima ochaka e wi dongo, ochaka ka ja higa 1 gi nus. Nadhi adhi skul mana kaka nyithindo mamoko, gik mang'eny mana neno kaka odongo gi tuo mar ndulume mani timo na to nyithindo mamoko to kata jok mamoko ne ok timnegi. To nwanyalo wera jopuonj wer lakini kochopo ni koro ji dhi piem kamoro to an igola oko nikech giluoro ni an gi tuo mar ndulume. Adhiambo wacho ni osekalo midhiero mopogore ma oting'o lalo tich nikech tuo ni mandulume. Chako manyo tich atiyo kuonde moko to ka bedo matuo ni kata dichiel diriyo to yudo ka igola kata mane tich. Asetiyo kuonde mang'eny sana ma ogola e tich nikech an gi tuo mar ndulume. Yudo jaera ma oyie bed kode bende ok osebedo mayot e ngimane. Koro kisenyise gima kamano to kinyise ni in gi tuo mar ndulume ni tibro neno ka ng'ato pache chako lokore. Wuoyi kobiro ira mano gimo kanyise. Koro chieng' moro notimore in one or two occasions nosetimore nani okanyiso ng'ato to chieng' moro kata ka wan kode to apoka tuo notima. Adhiambo wacho ne midhiero ma en kaachiel joma moko ma odak kod tuo ni mandulume koro kalie biro nikech oganda mathoth ok osido ler ka otendeko tuo ni. Gola e tich kamano gino nobedo na malit kaka ng'ama nigi tuo mar ndulume. Kuom mano na sechego ema na amua ni mondo achak mondo awuog oko. Awe tich mnindi ka e tich kamoro amora awuog oko mondo apuonj ti. Jogo modak kod tuo ni mandulume bende wacho ni piny owacho ok oseketo maino e thiedho tuo ni kaachiel kod puonjo oganda ka otendeko tuo ni. Watiyogo manya konyowa e yo mar thieth kata e yo ma wanya control go convulsions gi gini yedhe mabech gini malo kabisa. Bedo ne oganda mathoth koro pok oyudo ler ka otendeko tuo no mandulume oro sikela kweda ne jogo modak kod tuo ni kabe jolony wacho ni ber ka koro ikawo okang' mar puonjo oganda ka otendeko tuo ni. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kapok piny oru, kapok oyaw chiro, jopur ochako odiochieng'gi. Ng'ato ka ng'ato gi gombo mar kelo lokruok. Wachalo joma timo research mondo mi wakel gik man gi value. Ma ok odewo kama idake kata gima ipidho. Pith mar kich en agribusiness. Riwri kodwa mondo ipuonjri yore pur. Cover crops inyalo pidho ei puothi mar rabolo no. Jopur kod chiro mag jopur. Kendiel ma dende ber. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 mar odhiambo. Mane Ramogi TV.
Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Duto te en miyo. En okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akonyro were, aero empowerment. Wating'e malo. Molino kikiket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng, tich adek ka tich adek, chakre saa 8. To ibonwa ngeso ka ngeso, saa 7:30 odiochieng'. Mana e chenro mar mine nyalo. Gwenge e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa basi. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ramogi odhi nyime gi weche manyien bang' yweyo naneno ka nyawadwa Vio Jai bendo sei kore kata kamano kapoka adiro kedeni ne en mondo dhi nyime gi tielo mar ariyo mar Ratil. Ramogi wadonje weche mag tuke. Tim mar Nairobi City Stars ne owuok chien ma oloyo Gor Mahia kogalo gonde 3-1 e tugo mar osiep ma otugi e paw tuke Manyayo. Lloyd Kabuchi ne oketo Gor Mahia nyime gi gol mokwongo, kata kamano jatugo Peter Pio ne ochulo ne City Stars golno kokalo e okwajo mar penalty. Vincent Otieno kod Newton Ochieng ne omedo gol mar ariyo kod mar adek ne City Stars kendo yudo loch. Timbe go dhi nyime gi timo ikruok margi ne piem mar lig maduong' mar adhula ma pacho ka KPL. Okay, kwanza kabisa ndashukuru Mwenyezi Mungu na vijana vile wamejitolea. Nadhani ilikuwa friendly mzuri sana wakati tunapotarajia ligi ianze. Vijana wamejituma. Kipindi cha kwanza I think tulikuwa kidogo tumelala, lakini kipindi cha pili tumecheza vizuri sana. Mabadiliko yameleta nguvu na nafurahi kuona vijana hiyo confidence iko na wanaendelea vizuri. Ramogi kamano kuom keto Ramogi TV weche manyien mag Ratil weche manyien wayiengo gi kanyo ka wadugo kendo wan gi oimore. Ka kamano to dani mondo mi ateri kuom nyawadwa Victor Otieno Makajuma. Jaloko maro e thuolo ni duto te obedo Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Gie sani koro Ratil yiengore kodhi kuom